Jalobjatan piny Rigathi Gachagua jiwo jopuonjre mag mbalariany mosidh konde pacho ka mondo chak timo ohala kinde ma pod piny owacho keto chenro mag chiwo tije. Bende jiwo jopuonjre otiegre tiegruok mag timo ohala ma bende nigi chiro kendo medo gi thuolo mar ndikore e tich giwuon. Kane oloso nyasi mar sidho jopuonjre mbalariany ma JKUAT, omedo ni chenro mar gero udi en achiel kuom yore mag chwalo thuolo mag tije ne rowere ma pacho ka. Bende okwayo kuonde tiegruok mamalo mondo los tiegruok mag gi ne loso tije kopogore kod manyo tije kaka osebedo katimre. I'm an honest man. I don't want to sit here and lie to you that we have jobs for you. These jobs we are going to create together with you. This is a University of Science and Technology. Our members of the National Assembly very aggressively for 2 nights passed the finance bill to create a housing fund to construct 200,000 houses every year. Among those 200,000 houses, from this university, there will be architects, there will be quantity surveyors, there will be building engineers, there will be clerk of works, there will be electricians, there will be plumbers, and you'll have an opportunity to earn a living.